An gima dhiera jaluo en nga. Nikech ka ofafa en mar joluo. Irrespective of ni ker en nga. Nikech ker en gima bedo disputed. Ker Luo Council of Elders en a registered society. Kaluwore gi pend chik mar Kenya ka. Kidhi office registrar of societies, nying jok mondiki mantie ka registrar gin gik mar public knowledge inyalo golo miyud ni gin ng'a gini. To ka ng'iyo kanyo ok aneno nying Odungi Randa. Mano omiyo adadhier nono. Ni to kata ka bed mani ywaruok nitie kind jodongo. Nitiere dholuo moro mowuok e dho Odungi Randa to na winje dho Orengo be. Ma gini an dhiera. Ni to jotendwa gi giriwo luo koso gi pogo luo. Odungi Randa wacho ni nyandiko kik kadh miriu ni duogo Kisumo. Mano ok en gima onego bed ni wuok e dho jaduong' ma allegedly luongore ni ker. Onego bed ni nyandiko en jaduong'. Kata bed mana ni is not the chairman according to Odungi Randa and team. To konego kwer jaduong' wadgi nikech jodongo te ma jaluo nigi ratiro mar donjo ofafa. Nikech ofafa ok en mar ng'at achiel. Ofafa an wuonwa an gi receipt mane wuonwa osolo godo pesa manigero godo fafa. Joluo mano solo pesa gi mano kosolo pesa nikech gino choke e lo joluo. To king'iyo mos statement neno awinjo ka kanyo buoga kendo aneno no kier. To kachaka connect gi statement mano Orengo. Kano wang'iyo mos an awuok South Nyanza apano wadwa ni be wuok South Nyanza. To South Nyanza ka nitiere Josiaya, ji odak South Nyanza te joluo te. Thoth jomodak South Nyanza be gin ma jomo ase Central Nyanza. To nitie statement mano Orengo micho wacho kanjo wuel end mano onindo Caesar. To o address ka nitie ute luo ariyo matiye Kenya Kwanza Masenia. Achiel maduong' mogik en minister CS Lido Walo ma en wuod Siaya. Mar ariyo en PS mabe pecking order king'iyo ma sirikal minister ni malo ni. To Orengo ka wuoyo to address manarei. Oburu ka wuoyo to address manarei. Tiwinjo ko Orengo wache dhoge ni gige ugo duok loka uko kocha. Gima kamano aparo ni gin gik ma ok riw luo. Gin gik ma pogo luo. Statements bilago da gomb mana kaka Mheshimiwa Ken Obura nowacho liendo no ni wa desist mondo wago siasa mamuol, siasa mar riwo oganda kata ka jodongo nigi dispute gini en gima nie doho. To na neno ka doho nochiwo verdict mowacho ni status quo mar joma nitiere ka register of societies cha mondo obede office ofafa otem rule joluo kapod mata ne pod timango pod dhi mbele. Adwa mana onyiso jowa ni wabedo joma double speak. Wabed jok moko ma ok ochuno ni sama wan do ong'ado gimoro against one to wamor wakuyo kendo wapingo. To ka do ong'ado gimoro in our favor to koro gino ber. Bere ni ka gima chal ka gima siasa donje wache ni nikech kata mana ka pok na kero sidha yanga pod na nitiere weche motenre kod siasa sani koro winjo ne jodongo yware moro ka moro ni ene ker mano mar luo. Meshak Erokamano Sharon. Gik moko ariyo are very important e wach ni. Number 1, Luo Council of Elders noketh gi